kata wasiku wala wachie, kata nama kuani enyimo, yasa chwanu pangkoda nyakaloka, ene mano pangida Israel, kata wan bende lupakoda, kata nyima wako nigi koni gode, kata wasiku wala wachie, kata nama kuani enyimo, yasa chwanu pangkoda nyakaloka, ene mano pangida Israel, kata wan bende lupakoda, kata nyima wako nigi kata nama kuani enyimo, yasa chwanu pangkoda nyakaloka, ene mano pangida Israel, kata wan bende lupakoda, kata nyima wako nigi koni gode, kata wasiku wala wachie, kata nama kuani enyimo, yasa chwanu pangkoda nyakaloka, ene mano pangida Israel, kata wan bende lupakoda. Aya. Yesu mar potani mondo ochungi. King'e ni onge leson mar potani to chungi. Nitiere penjo moko ma adwa penjo. To kiyudo to nitie gima idhi. Ka penjo kik iting' badi, ng'ama okwongo duoko ema yudo. Penjo mokwongo. Buk mar wich wach ma Jumani ne en mane? Buk mar wach wich mar Jumani ne en mane? Buk mar wach wich ma Jumani ne en mane? Penjo mar ariyo. Thuon wach to ne en mane? Thuon wach ne en mane? Amen. Odong' penjo achiel. Ang'o mane iya godo e leson? Amen. Kristo okweuru. Udhi nade? Bende en adier ni udhi maber? Bende en adier ni ukwe? Tuoche gi chandruok gi tho mopong'o pinyni, bende en adier ni udhi maber? Ne nitiere nyithindo moko ariyo mane nying-gi Mark kod Joshua. Jonyuol nyithindogi nosetho, omiyo ne gidong' ka gin nyithi kiye. Joshua notemo matek mogik e klas 8, to kata kamano pesa manodhi godo e form 1 notame. Omiyo nodok dala mochako manyo tich e kor gweng'. Nomanyo tich moyudo tij kwath. Nikech timbe Joshua ne beyo, ng'ama nondike tij kwath noneno ni otere e skul. Joshua ne nyathi matimo maber e skul kendo timbe ne beyo. Omiyo jopuonje nohere ahinya. Kata kamano, nyithindo moko to nok dware nikech jopuonje nohere ahinya. Omiyo chieng' moro achiel
nyathi moro nochako manyo wuochene ni wuochene olal. Nomanyo wuoche kiting'o bege ji koni gi koni, to gikone noyud wuoche e bag Joshua. Kare nyathi achiel nosekawo wuoche mosoyo e bag Joshua. Noore dala mondo odhi oluong janyuol. Kaluwore gi chik mar skul, nonego okel wuoche 10 eka obed e skundno. Nikech ng'ani bende ok janyuolne, nokone niya, fund sandugeni kendo idhi dala. Joshua noting'o sanduge. Joshua oting'o sanduge kadok dala. To bende en adier ni Joshua nokawo wuoche. Bende en adier ni Joshua nokwalo wuoche. Joshua dok dala koting'o sanduk e wiye. Odok dala kama oonge gi min-gi kod wuon-gi. Odok dala ir owadgi matin nikech wach mohangi. Wach achiel mane nyathini owacho e wi Joshua nomiyo skul okethore ne Joshua. Joshua dok dala ka pi wang'e chwer. Bende en adier, wageng' wang'wa mondo wang'e. Erokamano Ruoth Nyasaye kuom bedo kodwa mawachogo e okang' machalo kama. Lor gi nanga mar polo mondo iyumo dhogwa, kata ka wawacho wach to wawach weche makelo ngima, to kik wawach weche mohangi e nying Ruoth Yesu. Wada wuoyo e thuon wach mawacho niya, bende en adier. E buk mar chakruok wayudo Kain kod Abel. Kain golo Abel mondo gidhi giriere. To bende en adier ni gidhi riere. Gikone to Nyasaye penjo Kain niya, ere owadu ma Abel? Kain duoke niya, an akia kama entie. To bende ne en adier ni Kain ne kia kama Abel owadgi ne nitie. Ene mane ogolo Abel owadgi mondo gidhi giba. To bende ne en adier ni gidhi bayo. Kata Anania kod Safira bende ouso lo. Gikelo pesa manok e hekalu. Nopenjgi niya, mae pesa kende mane uuso? To ne gidwoko niya, mae pesa mane wauso. Bende ne en adier ni pesa mane gikelo emane giuso. Buk mar chakruok 37 wes 35. Buk mar chakruok 37 wes 35. Yawuote gi nyige duto notemo hoyo chunye, to nodagi hore. Nowacho niya, abiro ywago wuoda nyaka atho alo bang'e. Mane kaka Jakobo noywago Joseph wuode. Abiro ywago wuoda nyaka chieng' atho alo bang'e. Ng'ama ywak? Jakobo ema ywak. Oywago ang'o? Oywago Joseph ma wuode, nikech owinjo ni Joseph otho. Ng'ama okelo ne wachni? Owete Joseph. To bende en adier ni Joseph notho? Bende ne en adier ni Joseph otho? Joseph onge, lawe otimo remo, kendo Jakobo bende ywak. Mago ranyisi madongo ni Joseph otho. To bende en adier ni Joseph ne otho? Buk mar chakruok 39 wes 19. Buk mar chakruok 39 wes 19. Owacho niya, kane Ruoth Joseph owinjo gima chiege owachone
ni misumbane osetimo nokecha ahinya. Wes 20. Ruoth nokecho ahinya. Nokecho nang'o? Nikech wach manowinjo ka chiege owachone ne en wach mane? Ni Joseph notemo mako chiege. Joseph notemo mako chi Potifa. To bende ne en adier ni Joseph notemo mako chi Potifa. Ranyisi to nitiere, kendo Joseph oringo, lawe bende oweyo e lwet chi Potifa. To bende ne en adier ni Joseph notemo mako chi Potifa. Weche ariyo gi miya awuoro jokel wach kod jowinj wach. Gik ma jokel wach osekelo kod gik ma jowinj wach osewinjo osemiyo gik moko mang'eny otimore e ngima jomoko. Jok moko oselalo tije nikech weche mag miriambo mane jokel wach osekelo. Jok moko bende wuotho gi lekegi kanok nikech nogogi ne wach maonge adiera e iye. Sama wawuoyeni, jomoko ywak malit kendo jomoko bende onindo e bwo liel nikech weche mane ohangnegi. Jomoko ywak e jela malit, pi wang'gi chwer, chunygi bende lit nikech wach mohangi. To nyisgi uru niya, Nyasach Joseph manogolo Paulo kod Sila e od jela, Nyasaye no pod nitie. Okinyi ni nyime magini wuokie jela, nyisgi uru ni okinyi ni nyime ma Nyasach Joseph nolemgi e jela kaka nolimo Joseph e jela. Jomoko kawuono ni e jela nikech weche moko mohangnegi, chunygi lit gi ywak malich. Nyisgi uru Nyasach Joseph pod nitie, kik giywagi, gigeno sana. Ene manolimo Paulo gi Sila e od jela mondo jelo yore. Bende en adier gima iwacho kuom nyawadu. Buk mar Ruodhi mokwongo 21 wes 13. Ruodhi mokwongo 21 wes 13. Bende en adier gik ma wawacho kuom jowetewa. Owacho niya, Jeriyo machede nokonyo mobet momanyore kode, ekene gidonjne Naboth e nyimgi duto kagiwacho niya, Naboth noyanyo Nyasaye kod ruoth bende, omiyo ji nogole oko kendo gigoye gi kite nyaka otho. Naboth tho kendo ichiele gi kite. Guogi nang'o rimb Naboth? Nang'o? Nikech noyanyo Ruoth Nyasaye kod ruoth owuon. To bende ne en adier ni Naboth noyanyo Ruoth Nyasaye kod ruoth. Bende ne en adier Naboth to ero tho, ichiele gi kite, oywak malit kendo guogi nang'o rembe ne wach mana mohangi. Bende en adier jalemo inyalo yudori e okang' moro maka iwinjo kaka ohangni wach to ing'iyo ngimani koni gi koni to inyalo neno mana gode. Samoro inyalo winjo kama iluongo e nyingi, ma king'iyo toki to ineno mana wasigu kalawi. Inyalo yudori e kinde ma kiwinjo kaka ohangni wach, ting'iyo mbeleni to ineno mana nam makwar. To kik wiu wil ni Nyasach
Nyasach jo-Israel manogolo jo-Israel Misri, Nyasaye no pod nitie. Nyasach jo-Israel manokwamogi nyaka loka cha, Nyasaye no pod nitie. Omiyo abiro mondo aparnu niya, kata ngima wako nigi koni gode, kata wasikwala wachien, kata naya makwani e nyima, Nyasachwa nokwang kodwa nyaka loka, ene manokwang jo-Israel, kata wan bende nokwang kodwa. Kata ngima wako nigi koni gode, kata wasikwala wachien, kata naya makwani e nyima, Nyasachwa nokwang kodwa nyaka loka, ene manokwang jo-Israel, kata wan bende nokwang kodwa. Nyasachwa ok en Nyasaye maling'aling'a e weche mohangi. Nyasaye ok ling'aling'a e weche mohangi. Nokoling' e wach mar Naboth, omiyo nooro janabi ne Elija mondo okon Ahab niya, kama ne guogi onang'oe remb Naboth ema rembe nonang'ie. Kama ne Naboth othoe ema en be nothoe. Nyasaye nokoling'aling'a e wach mar Joseph. Gikone nogol Joseph e jela, ma en ema nobet ruoth. Nyasaye ok ling'aling'a. Omiyo afwenyo gimoro niya, jirani ok en gimoro. Ka jirani ne en gimoro, Jezebel nokonego jirande ma Naboth. Owete ok kony ji e pinyni. Ka owete de konyo ji, owete Joseph no be ok ohango ne Joseph wach ni otho. Nohang ne Joseph wach malit, kendo Joseph ne ochomo jela. Joseph dhi e jela ka pi wang'e chwer. Joseph dhi e jela e piny mawendo. Joseph dhi e jela kama onge anyuola. Joseph dhi e jela kama onge osiepe. Samoro inyalo dong' gi ruoth kaka ne Joseph odong' gi ruodhe. Samoro inyalo dong' gi Nyasaye kaka Joseph nodong' gi Nyasaye. Kare wan kaka Jo-Kristo onego wabed gi Yesu e ngimawa duto te. Onego abed gi Yesu, ok anyal wuotho kenda. Ka Yesu obedo buta, anyalo yudo teko. Eka chunya ok noluor, anabi kamodwaro, anabi mapiyo piyo, gotelo na ewang'yo. Kare nitiere seche moko ma inyalo bet gi Yesu. Nitiere seche moko ma unyalo dong' gi Yesu. Wach achiel ma ihango ne nyawadu nyalo miyo okadhi e gik mang'eny. Wach achiel ma onge adiera e iye nyalo miyo jomoko onyier kendo tho gi wich kuot. Wach mar miriambo osemiyo gik mang'eny otimore ahinya. Ne jogo ma oselalo wedegi kod osiepe ne wach ma ohangi. Ne jogo makadho e malit ne wach mar miriambo. Ne jogo ma inyiero kendo iyanyo ni migumba ne wach mar miriambo. Ne nyithi kiye kod chi liete modong' kendgi ne wach mar miriambo. Nyasaye mad ritu, Nyasaye mad hou, Nyasaye mad telnu kogwedhou kendo omedou mar ndalo e nying Ruoth Yesu. Amen. Waa malo mondo walem. Erokamano Ruoth Nyasaye kuom bedo kodwa ma wachopo e okang' machalo kama.
iritowa kendo ichielowa gi teko mari. Kawuono ne en odiochieng wer, omiyo ka wadhi e kipindi mar wer, bed kodwa, telnwa, or malaikeni mondo bed kodwa, kiyo chuny jogo makadho e malit ni weche mohangi e nying Ruoth Yesu.